Kopogore gi Manyakwarom Gajuanga tere weche matimore kaunti ma Migori. Jodak e gwenge mag Nyatike dwaro mondo piny owacho or omenda mondo gedo mar kar choko piedho kanyakla kod loso mwandu mopogore opogore mong'ere kaka County Aggregation and Industrial Park ma igero e gwenge mag Makalda e sub county ma Nyatike otieki. Mana ka jafwambo marwa George Jumalero. Mai biro e kinde magiwacho ni giseketo ikruok mar tiyo kod kar choko piedho loso kod uso mwandu makamago. Gedo mar kar choko piedho loso kaachiel kod uso mwandu mong'ere kaka County Industrial Aggregation Park ma igero kod omenda maromo milion 500 ma isiro kod piny owacho ma kaunti ma Migori kod piny owacho mamalo e sab kod Nyatike ne igeno ni koro dhi rumo dwe mar 5 mar higani. Kata kamano kar choko piedho loso kaachiel kod uso mwandu ni magedo mar osebedo ka digni nyaka sani gedo mar ochopo atamalo 87 ka igeno ni koro dhi rumo dwe mar 2 mar higa manyien. Tieko gedo mare koro chor nyime kaure kod midhiero makoni kod kocha ma oting'ore mar piny owacho mar oromenda e wang' sa. Another thing that has been a challenge sometimes in the delay of the resources, sometimes it takes time before funds are released for the project. Accessing ka bedo matek. Koro loche ama gine makelo nwa materials bedo gi tich matek. Paul Kisinyu, men manager mar chendoni, wach ni gigo ma odong' ma onego ger sani koro nok kendo gintie kod geno ni gedo ma dhi rumo e chakruok mar higa mabiro. Being ni project ni itime e counties mang'eny e Kenya ka. Seche moko inyalo dhi e market tiyudo ka kamidhi ng'iepe cha wadu osedhi mong'iepo. Koro chuno nyaka igol gi loka. Koro process ma ikawo ma yoda gi loka ma gibi kawo thuolo mar dweche 3 ka gigo tim nade chopi. Koro mane momiyo pok watieko, but we expect ni gik moko kodhi maber to dwe mar 2 ka watieke. Leo matieko gedo mar kar choko piedho loso kaachiel kod uso mwandu ni bire seche ma oganda sabkono ma Nyatike kod kaunti ma Migori mangima wacho ni giseketo ikruok mopogore opogore mar tiyo kod kambini. An gi weche mag michel wanyalo puro, wan gi kothe wanyalo kelo ka to wanyalo uso. Pura lot anyalo ikora mondo mi ber moro ayudi bech goldi oningo chorre mbele. Ageno no biro chorore mbele kendo ber biro maber. Pak ma okelwa Nyatike kani obro konyowa e yore mang'eny. Sana wagone gavana Uchila Yako erokamano kuom ne yiero Nyatike mondo kele project ni. Jodagi ma Nyatike geno ber kawuok kuom kar choko piedho loso kaachiel kod uso mwandu ni ka bende gidwaro mondo koro gedo mare koro rumo piyo mondo koro chak tich e kinde machiegni. Koro gini konyalo dhi mbele taparo nyalo bedo maber, onyalo bedo miyo ndiko ji machalo kaka wan gini kama mang'eny ma weche machalo kaka weche mag kuo tembe maricho ma kor gweng' nyalo bedo maonge. Koro an akwayo government ka yie to gi med lwetgi gi jewnwa gini ng'eny ma kor gweng' ka biro yudo ga tich ka chalo kaka mine matiyo ka, moko nitie matedo ne joma tiyo ka, chalo kaka round poles moko wauso ne jogi ka, mano benefit mwayude. Nikech Nyatike ka wan gi pur mar mchele to kuonde ma giwa gidhiye onge nikech nyo pok wayudo kama ne gibede packed. Kaka sirikal no parowa mokelwa gini ka wabiro benefit. George Juma, Ramogi TV, Migori.